wuono. Kawachako e ni kuku maduong' mar riwruok pinje Afrika ong'ado gi duol achiel ni Afrika ma Ugwe ema dhi golo jakom manyien mar duol mar pinje mag Afrika AUC e yiero mabiro. Ma en loch maduong' ne ogai mar Azimio Raila Odinga manyaka sani ema ni jatelo makende mawuok e pinje mag Afrika ma Ugwe mosenyiso dwaro mar kawo kar Musa Faki e yiero mar dwe mar 2 higa manyien. Romo makamano bende ong'ado ni pinje mag Afrika manyandwat manyocha laro kom makamano kod Afrika ma Ugwe koro dhi chwalo jalup jakom AUC. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino nigi mathoth. Dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar bedo jakom manyien mar riwruok mar pinje mag Afrika AU Commission oyudo loch maduong' bang' kuku maduong' mar riwruok mar pinje mag Afrika ng'ado gi duol achiel ni en thuolo mar pinje mag Afrika ma Ugwe mar golo jakom manyien mar AUC. E oboke ma ochwal ne ute fwambo kod apisi mar ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi ma bende en jatend migawo mar weche maoko ma pacho kae oyango ni jokanyo mar kuku maduong' mar African Union oketo e lela ni en thuolo mar pinje mag Afrika ma Ugwe mar chwalo nying jal madhi bedo jakom manyien mar AUC e yiero madhi timre dwe mar 2 mar higa manyien. Mudavadi ma osebedo e ong'ala manyime e sero ombulu ne Raila Odinga owacho ni ma en loch maduong' ne pinje mag Afrika ma Ugwe e dwaro margi mar chwalo jakom AUC. Mudavadi wacho ni okang' makamano oluwore kod dwaro kod okenge ma piny Kenya osebedo kadhiro mar yudo kom makamano. Ne olero ni makoro en adiera makende ne Raila Odinga dhi bedo e ng'wech mar bedo jakom manyien mar AUC ka omedo wacho ni onge ohinga moro amora manyalo tamo piny Kenya koro chwalo nying jalar kom AUC. Romo makamano bende ong'ado ni pinje mag Afrika manyandwat dhi chwalo nying jalup jakom mar AUC e kinde ma pinje mamoko mag Afrika to dhi laro kombe mag commissioners. Mudavadi yango ni piny Kenya dhi timo twak kod pinje 14 mag Afrika ma Ugwe kod pinje mamoko mag Afrika mar chopo e winjruok mar chwalo jachung' achiel e lemo mar AUC. Gai mar ODM Raila Odinga osebedo ka romo kod jotend pinje mopogore opogore mag Afrika ma Ugwe mar yudo sir margi e ng'wech mar kawo kar Musa Faki kendo bedo jakom mokwongo mar AUC mowuok e pinje mag Afrika ma Ugwe. E kor jumani Raila ne oyudo sir ma jatend piny Rwanda Paul Kagame mane opake kuom tich manyangafu e kinde mane otelo ne duol mar Apeini e riwruok mar pinje mag Afrika. Chris Owino, Ramogi TV.